Silaba koro nyathini nyako chiwo sa 10 kogwen mana kaka pile. Well, Kaluore gi chenro mar somo masani mar 8-4-4 to nyathi kodonje skul to nyaka wadonje ground ka waringo. Mane kaka en. Skunde moko wacho ni movement is by running, onge wuotho. An asome skul mane ng'weche mane wuoth Maranda High School ka. Kani donje to idonjo mana kiwuotho kiting'o sanduku, lakini kisedonje dom to kochakore kanyo nyaka tamrum en ng'wech. Nikech adier mar Nyasaye 844 nyaka itim syllabus bitiek. Ka syllabus okorumo to une mudong. Koro ng'wech moro ma biro neno ka jopuonj biro miyo nyithindo mayom to onge nyime ka. Lakini awinjo janeno moro owacho ni wapar kaka wabiro ndiko